Mano yuoro nyasi mar Jamhuri moko kuom gwenge mag Kaluo e kaunti ma Migori. Moko kuom jopiny ywak ewi pek mar ngima ma omiyo mondo giyudo mijing'o mar yuoro nyasi go eko. Jafwambo marwa Juma miwalero. Oganda e kaunti ma Migori noriwore kod jokenya mamoko e hingo higni 60 nyaka ne piny Kenya yudo uhuru. Kenya speeches mag president nokokelo ka to en mor marwa kaka jo Kenya ni wadhi mondo wabed kanyakla gi jowadwa e celebration north. Abiro ka nikech one, it is my democratic right mondo mi abi celebration. Nyasi ni mani obagi alap mar skund primary ma Migori ka otele kod commission e kaunti ma Migori David Gitonga. Kata kamano ne oyuore kod kwan oganda sanja. Celebration ng'ato dhi kohero tinde ok en achune nikech wan e democracy. Ok en achune mitero ji ni wadhi celebrate kacha gi thuon. Mano norumo. Kata bed neno odiechieng'no mar yweyo, oganda mathoth e kaunti ma Migori be ne odhi nyime kod yoregi mag menyo. Thoth kuonde timo ohala e boma Migori ne oyaw. Kwan mabiro e celebration onyalo bedo matin nikech kaluwore gi ngima masani ji odich gi yore mang'eny. Dhano odich gi yore mang'eny gi yuto nikech ngima obedo matek. Koro ng'ato neno ni kar dhi kanyo mar dhi bedo adhi ameny. Josiasa moyier leo mopogore opogore e kaunti ma Migori ok ne oyuore nyasini ka jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima ema ne ochopo e lo gavana ma Migori Ochila Yako. We have made significant, and I say significant, progress in all sectors. In the sector of health, as I enumerated during the governor's speech, we have made very impressive strides, making possible for there to be drugs. We are not patriotic. Our leaders, this is a national day. I expect all of you to be here. Commissioner ma kaunti ma Migori David Gitonga e kinde twak mare ne okwayo oganda e kaunti ma Migori mondo bed jogo iko ma ohero piny Kenya ka wacho ni mae nyalo mana nyisore ka gichopo e nyasi makamano. Ningekuomba ujue, you are not here because of the speech of the president. You are here because you are Kenyan and you are patriotic. And ningetaka mumbejimark from our neighbors, from Uganda, or even Tanzania. These people are very patriotic. Gitonga wacho ni oganda mathoth e kaunti ma Migori oluoro kata mana bedo machiegni kod apisas go mag piny owacho to ahinya mago eko mag arita kwe. Ukiona gari ya serikali hata ukimuuliza mahali unataka kwenda na umepotea anatoroka, hata kwambia yeye ni mgeni. Na ujue wakati huo labda kuna shida iko mahali fulani ndio tunaenda kutatua ama tunaenda kufuatilia mradi fulani uje. Jotelo mano chopo nyasni ma Jamhuri ne osingo tiyo kamoro achiel mar jiwo dongruok ka achiel kod achiel mar oganda e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori.